Aya, wachako chenro mar Buch Jopiny ma eka mogo mbaka mar weche madhi mbele ka indi gini samoro ber kigo mbaka gi ng'at ma wuoche deyo mondo iwinje ne kuome en owuon ni ang'o matimore. Omiyo wan gi wendo kawuono Andros Wago. Andros Wago en ja ohala Luthuli Avenue, kendo en jakanyo MSME Alliance, kendo en jalup jakom mochung' ne gik matiyo gi sitima. Erokamano ahinya. Erokamano. In achiel kuom joma nodhi e ng'anyo mar wach mar ohala ni ang'o matimore CAC? Ang'o matimo? Erokamano Obija. Ywak marwa maduong' ma wan go kaka MSME Alliance of Kenya en ni jo pinje maoko machalo kaka China kod Pakistan osebiro kendo o invade market marwa kendo giloko karwa mar kar ohala kaka dalagi ma ginyalo time gimoro amora ma giero. To ywakwa maduong' en ni jogi ok wanyal compete kodgi nikech kaluwore gi kaka gidak e piny gi makocha gi chike ma konyogi e yor ohala. Iyudo ni namba mokwongo jogi nitie gi miluongo ni rebate, iluongo ni taxation rebate ma imiyoga ng'at matimo exportation mostly from China to Kenya. They are awarded what is called rebate. Koro ibro yudo ni jogi ok wanyal compete kodgi. Ka gikelo mwandu e market wa ma Kenya kae, tiyudo ni from their government imiyogi 15% rebate. What that means en ni kopo ni akelo mwandu mar container ma is worth 10 million kata million apar. To if it's a Chinese, the same goods, yudo ka en omiye 15% rebate taxation gi government gi serikal mamargi. Koro yudo ni already osesave profit mar 1.5 million against me. Tan kendo ayudo ni kabiro ka tachaka yudo gi taxation makama be ni malo mabe wachi ne bro wacho mbele ka kwa medo dhi mbele. Koro ka gidonje kwa migi thuolo ma gidonje e karwa mar go ohala, tidhi yudo ni wan kaka jokanyo ma citizens ma Kenya, we are going to lose it. Wadhi bedo ga lot of unemployment nikech ohandwa wadhi loro, ok wadhi bedo gi thuolo mar ndiko ji to the capacity mwandiko gie. To mae kama ywak bende wuok nikech wacho wach mar taxation ke jomoko ncha wacho ni ok wero ohala mar piem. Nikech ka ng'ato kikelo gimoro tini use 1,000 to anadhi akawe mana kama imbe ni kawe no men China takibekele ka ause 900. Ang'o malit ni 900 nani imbe kiuse 900? No, it is not as such Jaduong' Ombija. The problem ma wan go ka majorly oken kata ni ingeni ka ng'acha biro uso gini 900. The truth of the matter ni en ng'ani dwa bedo ni en manufacturer, en distributor, en wholesaler, to en supplier, to an extent, ma en hawker. Are you getting? Koro okwanyal compete kod ng'ani, en moloso gini. An ka dhi tang'iewo kuome. When a Kenyan citizen goes to China mondo dhi ong'iew mwandu, monyalo timo go ohala, odhi ong'iew kuom a producer from the factory. Tiyudo samoro be jomoko cannot even access, ok nyal access factory, ging'iew from a supplier. A supplier moka out from a factory. And now comes a case me yudo ni ja factory emakoro ni Kenya timo ohala. Ang'iew kuom supplier mong'iew kuom factory, then akelo mondo abia use Kenya. Tiyudo ka mondo wuok kocha mondo bika, there is a percentage mar taxation mitimo gi piny mar China. Iyudo ka ja China nikech en jakanyo kendo en ng'amonyuol is a citizen mar China, imiye 15% rebate. I want you to get me very clearly. You know, because me this 15% already an producer. And a ng'iewo kum supplier mo ng'iewo kum producer. So my cost mar ng'iewo mwandu opogore gi cost mar ja China mabiro mtimango uso Kenya. Momiyo wan gi ywak kaka jo MSME Alliance of Kenya, and on behalf of jo duto jo timo ohala te man Kenya. Wan gi ywak makende mondo ja China kata ja Pakistan omi thuolo mar timo gimiluongo ni production. Kogi kuom wholesaling giwene jo Kenya ma jo timo ohala ma MSME ma industry mondiko ji mang'eny molo industry mora e piny mar Kenya. Mondo babed kod dongruok economy marwa mar Kenya. And there is the reason why mi yudo ni seche te jo Kenya wan wasiko wa kwecha. Every time one called loans and so on and so forth, because we cannot establish our own. We allow jok ma wanyalo moningo beni
wakaw mwandu kuom gi mondo waus mondo walos ohala mondo economy marwa mar nation mondo tingre malo walao jogo mondo gine makoro giuso. Then you end up ni wan wadhi dong ni wan jokwecho, we are going to be beggars, and jotijewa we are not going to be able to pay them. Are you getting? Yes. So the economy of the country is going down. Ikoni sani kaka kuro uwe kodi nini mesetimo ohala igni adi sani? Asetimo ohala igni 10. Igni 10. Yes. To sani koro ineno ka jo China go ni gin kodu luthuli kamuti. Jo China ni koda luthuli koro ido ni kaka ana uso electronics such as public address system, speakers, mixer, amplifiers and so on and so forth. Kenda ngana mondo mago wuok kata Singapore akele quality mamalo. To ja China all also from his factory. Kose dimo neno bechwa mane market gibiro ka gi visa gikaw visa mar tourism visa as a tourist. To ko biro kaka tourist to wuoth in our market, to the main intention is not to tour Kenya. The main intention is to monitor market marwa kakwa uso gik moko to gidhi kocha gidhi depreciate value mar item wa uso ka. To kaki sedwoko gi piny quality, I'm talking about quality. To biro kode to use even 3,000 or 4,000 less kaka ause ana wuon. Are you getting? Koro ibro yudo ni an ohala kanyal timo yo makare nikech jalcha osebiro to gi mwandu mobiro gocha to kete image machal mana gi mara original magolo e piny mopogore. To dhi obiro gi mare cha molose kambine to use bei miwito, you know, to oken bei miwito kuom en go ala mang'eny nikech anyisi wach moro ka ni ka kelo mwandu mar million 10, the same goods, the same worth of goods marom million 10 no yudo ni ja China enoseloso 1.5 million mobed awarded gi pinygi. Koro in kikelo iluongo ni rebate taxation. Kikelo mar million 10 tento maro donjo gi million 8.5. Million 8.5. Koro en kodonjo Kenya to bedo taxed from million 8.5. Temo minjo ko wacho ni mondo wabed gi formulation, law formulation ma koro bro keto chik manyalo konyo ja oko mok ja Kenya. Ko biro timo ohala e pinywa mar Kenya ka. To oningo oyud chik makare makonyo rather directed on what is allowed to do and what is not allowed to do. Seche mudhi romo gi jalup jatend piny Kenya men Rigathi Gachagua. Nugo kode mbaka. Absolutely. Nungise ne yuak marwe nango teno singo nango. Ngiso ni solution nango. Okay, nitie mang'eny mokanyal wacho mbele jopiny ka jopiny te winjo wach, lakini so far so good. Romo ama kawuono gokinyi ne nitiere kod olemo mang'eny mwanyalo wacho ni serikal mar Kenya ochikowa. Mana ni kata kamano nyaka wanyis jopiny gimomiyo wan kod ywak. Nyaka wanyis jopiny gimomiyo wawacho ni jo China okoningo yienegi mondo gitimo ohala eyo machalo kaka ja Kenya wuon nyalo timo ohala. To nikech magi gin privileges ma an awuon ka wuok kata bed mana gi pesa machalo nade ma donje piny mar China ni kora dwa uso kata rech, I will not enjoy such privileges. Ibro yudo ni nyisa ni in importer, there is an exporter from China, from Kenya. Kadoj koja an importer. Ibro nyisa ni in importer giko nien ka. Usnengani ene munge kako dhi usiango e chiro. Are you getting? Okibido ni anawuok ka gi rech kata golemo kata gi lau kata gi cotton tadonjo go kocha kata gi coffee tadonje market tadonje chiro achako ni ane oka tane distributor tane supplier. They will not allow that. Koro mage lengi chike wan yuak kaka jo Kenya mondo serikal mar Kenya oketnwa mondo ja China dong ni en manufacturer kogi ke distribution gi wholesale obed ni en ja Kenya. MSME Alliance of Kenya. Custom MSME Alliance of Kenya obed empowered. Now listen to this. Ibro yudo ni ja China ni kodhi kao kata mana iluongo ni pesa mar gowi, or rather we call it loan. Kodhi kao pesa mar gowi mar timo ala to gin gi up to 0%. Are you getting? Koro ibro yudo ni China empower jogegi to an extent we can never compete with them. Nikech ani yudo ka pesa nani achulo gi 14% kagole bank mar Kenya. Kaluwore gi chike mag Kenya. Right? Achulo gi 14%. Ten marecha 0%. Government gi miye 1.5%. And government na charge exclusively mondo mwando donj Kenya. Kaso kachaka donje Kenya ka achaka romo gi taxation. Kachaka biro ka licenses kendo kore ka imanyo everywhere.
Are you getting? Abed gi mar nema, abed gi magi are some of the things mabe adwa ni mondo wan kod ywak kendo jo ohala nigi ywak koro an kaka representative kendo assistant chairman mochung ne electronics e Kenya mangima. Adwa ni wan kod ywak mondo serikal mar Kenya ogike a point mo onyalo consolidate all the licenses under one roof. Makadi kata okni adi office mar jo KRA, adi office mar county government, adi office mar Jonema, adi office mar Kenya Revenue Authority, you know what do we call it, the KEBS, and so on and so forth. And there are so many. Koromago gin ywak wa mabende one code ywak mondo mi okete yo makare mondo anyalo dhi mane office achiel kende kata ka en kaka waluongo Huduma Center tadhi tawacho ni anje ohala atimo ohala machalo kama adwaro license. Tinyisa ni ma is the cost. Fire ichulo kama total cost biro koro bed license achiel tichule dichiel. Absolutely. Mano chenro maber to mano be gima nungiso jalup jatend piny Kenya to nungiso unang'o. Magi ne gin ywak mane wawacho ne jalup piny Kenya to nowacho ni en ywak makare kata ja representative mar KRA nitie kanyo. Jalo mabe ochung miluongo ni minister mochung ne foreign affairs bende ni kanyo to ne wawacho ywak wagin waketo e mbele jalup ker mar Kenya to nokono wani en ohakikisha wani ywak wago odhi keto mondo chop kare. Nikech gima neno ka endi jaduong' Oswago ok en akwede mar jo China kata jo Pakistan. En usuru ma piny Kenya golo kuom jo ohala emomiyo wandu tek. Makata bed mane jo China gi jo Pakistan moywak negi gionge. Owandu pod ateka teka. Dong koro piny onego ng'i kaka usuru ne medok piny. Unu neno ni suluhisho en ang'o ka? Kuom usuru dok piny bi wacho wach makare. Wan kod gimiluongo ni benchmark jaduong' Trevor. Kopo ni agolo mwandu e piny ma oko kakelo Kenya, wakao kochakore kod 40 feet. Koro kaka anja wala mathina unge gi uwezo mar kelo 40 feet kata passes apar. Anyalo kelo gi kata 40 feet maybe ariyo. Tipro yudo ni benchmark mar 40 feet en 2.2 million. Million ariyo nukta ariyo. To kawan gi ng'ato mako kachako ohala makori luongo ni emomi luongo wani small, medium and micro enterprises. Wanyiso ni one inclusive under one roof. To kendo government mar Kenya, serikal mar Kenya consider wa kaka jok ma hold economy, backbone mar economy mar Kenya. Wan kod kwayo kendo jo ohala mar MSME ni kod kwayo ni benchmark mondo bed considered. Mondo mi obetim ne gimiluongo ni review. Nikech ibro yudo ni 40 feet tingo 70 CBM. Kasto ka wan gi 20 feet matingo 26 CBM. To most Kenyans matimo ohala e hali mapiny kod pesa mapiny mar chakruok onge ng'at manyalo chako beyond 20 feet. To ka koro 20 feet wachulo 1.1 million benchmark. To 40 feet wachulo 2.2 million. What this means ni ja ohala machakore ni dhilalo 18 CBM in between. Nikech iwinjo ni 40 feet tingo 70. 20 feet tingo 26. Are you getting? We have about 14 CBM to lose in between the two. Jogete ong'iewo ohala mwandu e bei machal. To ka gichopo Kenya ka to nikech ng'ani onge gi uwezo mar kelo mwandu mang'eny olalo amount is equivalent to 14 CBM. 1 CBM obedo calculated at about 50,000. By the end of the day ng'ani ose lose almost over 600,000. Todwa uso kode the same product on the market. And this is where the issue of ng'ani uso mwandu ne siling 900, ng'ani uso mwandu ne 1,500 ywak ni enang'o. Ywak no en ni mondo KRA o review benchmark mondo ka mwandu nadonjo Kenya kata an mana gi pesa mar kelo CBM 26 ma is equivalent to 20 feet obed half of the 40 feet. In fact it should not even be half because you consider ni 40 feet is 2.2 million. How many CBM can a 40 feet carry? Okay. 20 feet is 26 CBM. Are you getting? Yes. Iwacho maber to koro ka watiyo ko chenro mar buch jopiny ni to joma winjo mane wacho ni en mana kwede moro ni nitire jomoko mabe dhiro mondo dhi ng'anyo. Inyalo nyiso gi nang'o kawuono? Anyalo nyiso jopiny Kenya ni en ywak ma wan wawegi wabedogo.
nikech MSME Alliance of Kenya, you will agree with me, ni it's the backbone mar economy mar the country Kenya. Ibro yudo ni nitiere yawa mang'eny makoro samwa wuoyo kodi ni koso tich. Sana sana yudo ni areas machalo kaka slums areas, Madare constituency, maybe hospital, what to be precise. One kod jok mang'eyo personally. Mokoso tich mamoko oriembi e kargi mag uso jotelo riembo gi nikech yudo ka product gi no longer selling. Dhano tene dhi iluongo ni China Square. Idhi China Square iyudo gimoro at half a price. Such a person cannot ng'acha mayudo at half a price already niga ohala turi. Mondo use at that price mo use China Square. Koro en adieri onge ng'ama dhirowa. It is our own cry for the sake of Kenyans and on behalf of all the citizens mag Kenya. To koro pod ubro dok e ng'anyo kendo. Kadwarowa okochopo kare jaduong' Obinya to kwa bisayo nikech en hakiwa mondo mi oalo chung. Okwa biye ni jomoko manono jomoko ilungo ni foreigners. I don't know a better luo word manyalo luongo go foreigners. Chalo kaka jomwa. Absolutely. Jomwa nimo jomweche moko dwa wuok e piny maoko to gibiro kaka giting'o umi kika gioge tuyo kasto gindiko jogewa ni jogewa ting'o ne gimzigo, jogewa ting'o ne mzigo to sales executive magi manager magi to gin mana jogegi. Are you getting? Kasto gimiyo gichulo jogewa pesa moko matindo mok nyal konyowa, mok nyal loko ngimawa, mok nyal ting'owa malo. Ni to ginto kasto kan giseyudo pesa ni to giduoke thurgi kasto wan kaka Kenya to wadhi kwayo gi pesa no giketonwa interest kendo mamalo mondo mager go nderni. That is something that we cannot agree. Okay. Koro mondo mi wakonye economy mar Kenya kopo ni dwaro wako chopo kare tibro ng'ono wang'ona wabro dok mane street wabro go mana koko kasto kwase go koko tibro luongo atiko to mara ywa kwena ngo to wabro nyiso gi ywa ko mana kaka pinwa kawuono. Ero gavana Andrews Wago nja wala Luthuli Avenue kezen jakanyo MSME Alliance ben jalup jakom mochung'ne gik mitiyo gi sitima. Ngeni seche moko nyaki gomba ka gi wadwe kiwinjo ni wuoche ne dio gi kanyo. Kapo ni gin gionge wach gi johala mak mana tigi gik moko magidwano rie iye kanyo kamano. Mane maloro Buch Jopiny waduoka indi gi weche manyien mapod nitiere kok dhi mabor ahinya.